Kitwa, en timbewa ka wachomo yiero ting'o lwedo. Erokamano Cleophas. An kaka jagoro maduong' mar National Liberal Party, an achiel kuom jogoro mag duond buche mag siasa mani Kenya ka. To anyalo nyisi ni an aseromo gi rach kata ber ma bende rachne mang'eny wach mar ting'o bat. Penjo ma onego bed ni wapenjore ni to bat ni ng'ama ting'e? To iting'e nang'o? Ndalo ma buora mana kaka ichako yango ne jopiny. Ting'o bat ok ochakore nyoro. An kata kaka pok nabedo gi mijing'o mar donjo e siasa, kata kapok nabedo gi iluongo ni lek mar bedo jatelo, nayudo ka niting'o bat. To e ndalo gi eki duto te masebet ei siasa, ayudo ka ting'o bat ni endi rachne ng'eny maloyo berne. Omiyo kaka nipenjo ni to be odhi ka gima obro medo nyayore koso ndalo ne ochopo. To mana kaka buk maler bende ondiko ni gimoro amora man gi chakruok mare nigi giko mare. Cleophas adwa nyise ni wan gadieri. Kadibed ni in jasiasa man oko kanyo kata mantiere gi aspiration ni idwa bedo gimoro kata jatelo higa mar 2027, to isebedo kitegemea gimiluongo ga ni ting' bada, siemna gi luth, ilewo wang'ni kech gino ochopo kama koro ochopo e tamati mare.